Kahola. Gavana e kaunti ma Siaya James Orengo okwayo riwruok e paro kod tend kaunti ma Busia ka piny owacho mamalo kaachiel kod riwruok mag pinje marango chenro mag alwora UNEP mar reso nam ma Kanyaboli ma osebedo kod midhiero kaluwore kod koth mapek ma osebedo kachwe. Kaka Judith Omondi lero, tend kaunti ma Siaya kwano lal mar rech ma ok tin 20,000. Ka kaunti ma Busia to kuonde dak ariyo kata wards osedarie ji kaluwore gi oula ma omuomo kowuok e nam Kanyaboli. Nam ma Kanyaboli en achiel kuom nembe madongo ma nitie e wang' aora machon ma bende idendo ni Oxbow Lake. E Kenya, en ema oduong' ma ohingo nembe mamoko ma oketie kidieny mar nembe ma otisi ni Oxbow Lakes. Kaunti ma Siaya kaachiel kod kaunti ma Busia osebedo ka ogeno namno kaluwore kod kwan mamalo mar rech ma jolupo golie kopogore kod bedo ni okelo wele bendo e kauntino. Kaluwore kod koth mapek ma osebedo ka chwe, nam ma Kanyaboli osebedo kod midhiero. Oula ne omuomo kendo cham mathoth ne oywe. Ji ne odar ok e kaunti ma Siaya kende to kata mano ma Busia. Gavana ma Siaya James Orengo nyo otimo limbe e nam ma Kanyaboli mar yango yo ma inyalo resgo midhiero ma lokruok mar kor lwasi osekelo kono. When there was this blockage created by the dike without regulated inlets and outlets from the lake into the swamp and vice versa, with the filling up of the swamp and the rains, the water now, when the lake was overfilled, had to find its natural course, which resulted into a major environmental disaster in which a lot of vegetation was destroyed. Orengo koni midhiero ma nam Kanyaboli osemiyo giwito rech ma ok tin ne 20,000, gino ma ok gichan wito kendo. We have lost a lot of fish. There were cages in the lake in which more than 20,000 fish was lost. We have had fish ponds also affected, and some of the fish has died and some of them have retreated into the swamp. We cannot guarantee the survival of the fish that retreated into the swamp. Okwayo tend kaunti ma Busia, piny owacho mamalo kaachiel kod riwruok mar pinje marango chenro mag alwora UNEP mondo oriwre kanyakla mar reso nam ma Kanyaboli ma osebedo kod midhiero kaluwore kod koth mapek ma osebedo ka chwe. We're appealing out to partners and the national government that there's need to be a major mobilization of resources for the rehabilitation of the lake, Lake Kanyaboli, and also looking at the damaged ecosystem. And therefore, we come here not only to inspect but make an assessment of what is to be done and what are going to be the costs. Judith Omondi, Ramogi TV.